around the world. Lalo Dr. Ndonga matin kanyo ilero ne gimoro ni koro kigiket ni margi en mar ni gidwaro ni margi kik lokre mar ji ma gikel mano ingene ana samoro nitire joma ywak ni to pesa ma igolo gidonge ng'eny. Pesa migolo to ng'eny, to ng'eni pesa migolo ng'eny nikech gik moko ariyo. Pesa migolo ng'eny nikech piny odiyowa. Piny odiyowa waonge chiemo, to piny odiyowa nikech pesa mwadongo matin cha emwachak wadhi chulogo kendo gik moko, wadhi chulogo kendo mafuta, emidhi regogo, emidhi chulogo school fee. Ema temo lero ni kidhi e pinje maoko kacha tiyudo ka koro onge gimoro school fee moro ing'adi mang'eny to school fee onge mang' idhi chulo nikech sirikal oketo somo nono te nyaka university kata kidhi nyaka Britain. Koro magi gik ma jopinje ma jok manie union kaka wan jok ma kaka Ndonga gini onego bed ni fight for nikech ng'adi nyang'adi mang'eny to gimonego ni ing'adi mang'eny ni tim ang'o. Kupo ni ng'adi mang'eny ni mondo mama wa ma ok ti kaka nyathiwa manie gweng' ma ok ti bendo yud thieth kaka ayudo ma ka tuo tinyatera India to onge wach koso nitie wach to kopo ni ng'adi mang'eny to pod ni nyaki dhi go arambe dala ka ng'ato tuo dala kanye ma koro wach niti kanye ma wach niti kanye ma temo lero to luga nitire joma ywak ni gini kata bed mane ng'ado ji mang'eny kamano mibadhi e shida manitie kata kamano no ka kuro chako yudo Dr. Ndonga kendo Dr. Ndonga nitire gima itemo wacho nwa ni